Mungu akubariki. Wonderful. Aya ni kitu Amene Yesu jana. Sema kwa Nyasaye ting'ne ni malo kosik kiti. Mungu akubariki kama sababu mbariki. Wach ni Nyasaye mondo oting'e malo. Bwana Mungu mbariki. Ere ng'ama odong'? Nani amebaki? Chukua pesa hapa. God, God bless you. Nyasaye ogwedhi. Ne, Ona my daughter. sistangu, Wuog kanyo bi kadwa lamoni. toka hapo kuja hapa nikuombe. Pesa ge wang' jogi. Nataka nikupe pesa kama hawa wanaona. Bi ka e nying Yesu ja Nazareth. Kuja katika jina la Yesu. Emomiyo puonjri hero Nyasaye. Hebu jaribu kupenda Mungu. Gima watimo ne ni nyiso ni Nyasaye nyathi ma nyako ni favor ni kuom obiro dhi mabor na Dandora. ka. Hii kitu namwambia huyu msichana ataenda mbali hapo mjini ya Dandora. Bi ka walam ni Nyasaye. Kuja tukuombe. Pamne Yesu ja Nazareth. Kuja kusema kwa roho. Nyingi ng'a mama? Jina yako ni nani? Catherine Atieno. Kaw pesa ni jogo gwedhigo. Chukua hii pesa. Nyasaye mondo oting'i malo. Mungu akuinue. Iluoro Nyasaye. Umeheshimu Bwana. Ka wach Nyasaye biro ka, Kama neno ya Mungu inakuja hapa, ng'ama dwa gorego e kwero. mwenye anataka kupigania nini Mungu atupiganie naye. Kopenji ting'isi ni gwethe mochung' e wang' dhoda. Akikuuliza baraka ndiyo inasimama hapa. Nairobi ka Nyasaye biro ting'i malo. Hii Nairobi Mungu atakuinua. Chemist ni kata kondike kata ka en mari. Hii chemist hata kama umeandikwa kama ni yako, Bed gweth ukuwe baraka ni ng'ama oketi ka. na mwenye amekaa amekuweka hapo. Amen. Amen. Rie lweti ka walamne. Iweka mkono wako, nyorosha mkono. Nyasaye erokamano. Ee Mungu ni asante. Nyasaye erokamano. Asante Mungu. Agwedho nyathi ma nyako ni sani. Nimebariki msichana na saa hizi. In jaadiera nikech in Jehova. Wewe ni mkuu kwa sababu wewe ni Jehova. Wagolo chiwo mondo waketie ohande. Tumetoa shaka tuweke kwa biashara yake. Wagwedho dukane mar loko yath. Tumebariki duka la kuuza dawa. Wating'e malo gi ng'wono maduong'. Wamnunue na neema kubwa. Agwedho nyathi ma nyakoni nikech oheri. Nimembariki msichana sababu amekuheshimu E ndalo te mag ngimane. kwa maisha yake yote. Grace and favor Leo neema na uwepo shall follow her in the old days of her life. kumfuata kwa maisha yake. Pamene Yesu mondo agam. Piga Yesu makofi mazuri. Amen. Mose jogi gonegi na amen. Salimia hao, mwambie amen. Mwambie jambo. Pakata kodgi Yesu. Bwana asifiwe. Amen. Nyasaye gwedhe. Mungu awabariki. Nyakwar koga dwa pako kunwa Yesu. Mjukuu wa Koga anataka kusifu Bwana. Chokruok wach na amen. Mkutano sana. Jadi mane walamo ne ka mane winjo ka chunygi Yesu odonje. Wangapi tuliwaombea wamesikia kama Yes. Mungu ameingia ndani wao. Iwinjo winjo ni anto awinjo ka Yesu wara. Umesikia kama Mungu tayari ameniokoa. Ting' lweti malo gi chirwa. Inua mkono wako. Joma winjo ka Yesu odonje chunygi duguru kadwa gwedhou kae te pa. Wenye wanasikia Mungu ameingia ndani, songa hapa mbele. This is wonderful. Hii ni kubwa sana. Musa Faulu, where are you? It's a grace of God. Musa Faulu, where are you? Musa Faulu, njoo. Praise be to the name of the Lord. Bwana bora sifa. Adwa dhi wuoyo gi jooro ka kona kacha. Nataka uonane na wao hapo kwa kona. Ting'uru lwetu malo mondo agwedhu. Inua mkono wetu. My God that I'm serving. Yeye Mungu wetu ambaye natumia. My God that I'm serving. Mungu wangu ambaye namtumia. My God that I'm serving. Mungu ambaye namtumia. Nyasaye manoluonga mondo ayal. Mungu ambaye niita nihubiri. Nyasaye no mondo omak lweti. Shikia mkono wako. Ka Yesu pok oduogo kawo kanisa. Kama Yesu hajarudi kuchukua kanisa lake. Mondo ine tekone e ndalo te mag ngimani. Uone uwepo wake na neema yake kwa maisha yako. Ting' lweti alamo ni kawuono. Mkono wako na nakubariki. Nyakwar goga ne magi jomokawo. Mjukuu wako na amepata wokovu. Alamo ni Yesu wargi. Wamekubali Yesu ameokoa. Ma oganda malich moyie ni Ruoth. Wenye neema kubwa wamekuamini kwa Yesu. Ting' lweti malo alamo ni. Inua mkono wako kanaomba. E nying Yesu ja Nazareth. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Nyasaye maratego. Mungu wa nguvu. Nyasaye mar honni gi tije madongo. Mungu wa ishara na miujiza. Rebadi maratego. Yesu mkono wako wa nguvu. Gwedh oganda ni kiago malo. Bariki kila mmoja kuinuka nao. Ne timo gi joma nyien. Wamefanya kuwa nao wageni. Gik machon okalo. Wao zamani wamekupita. Gik manyien omolo. Za mpya zimeingia. Erokamano ne remo mochwer Golgotha milarogi go. Asante kwa damu iliyotoweka kwa Golgotha. Erokamano ne remo mochwer e msalaba mipuodhogi go. Asante kwa damu umemwosha nao. Nying Yesu ja Nazareth. Kwa jina la Yesu Nazareti. Wach ni Yesu erokamano. Sema Yesu asante. Wach ni Yesu erokamano wara. Sema Yesu ameokoa. Kuom yie kendo kuom horo Nyasaye mosetimo. Kwa jina la Yesu na upendo ambao umefanya. Yier mondo adong gi nying ng'ato ka ng'ato gi nambani nikech samoro dipo ka ibiro dwaro mondo igona simu an bagoni simu watudre e lamo. Kubali nibaki na namba yako ili nitakupigia ama utanipigia tukisaidia kwa maombi. Kama antie. Hata unajua mahali uliko. An bang'e kama intie. Hata mimi najua mahali upo. Donauru kacha e kona kacha te adwa bedo gi nying ng'ato ka ng'ato. Kuja na wenye nyote hapo kwa kona. Nataka kuchukua namba na namba ya simu. Jina lako. Ng'eyo mondo juok obed gi namba gi. Watu wengi wanakubali waganga wakana namba yao ya simu. Dwoko onge. Lakini hakuna majibu. Kalungu kaka janabii mar Nyasaye. Songa hapa, njoni hapa kwa kona. Kidogo ji bede kona gi chir. Usibaki, kuja tu hapa kwa kona. Kiyie to chiw namba ni the right number. Ukikubali, pa namba yako kamili. Wedo ka ai dho kimesi duoko. Songa songa hapa. Dwoko kona kacha. Pale mama, pale pale. Dwoko kona kacha. Pale pale pale. Chemistry. Toka kwa hapo kwa duka. Kidogo ji please. Usirudi kwa watu tafadhali. Wich kuot oko. Toa aibu. Dhoge dhoge kacha. Songa hapo. Nataka nibaki na namba yenu. Yes, adwa dong gi namba ni. Nataka nibaki na namba yenu. Jademo yie wach Nyasaye makelo kane onego dhi nyime. Wangapi wamekubali neno waendelee? Kiny kel jirani obigo. Kesho kuja na jirani wako. Kiny wan kod semi final. Kesho tutakuwa na semi final. Wapamne